Kopogore banatire kaunti Makwale kama jokanyo he sekta mar wuoth e pachoka ikwayo mondo med mako motegno tiyo kod tuk matiyo kod teko sitima kendo bolo mago matiyo kod modhi kaka yor keto alwora obed maler kod bero chenro mano mar dongruok. Koloso e kinde hingo higa achiel mano mar tiyo kod tuk mag sitima e alwora makadhwadh nam chumbi. Jakom weg tuk e pachoka Vincent Were wacho ni moingo counties 35 mapod tiyo kod tuk matiyo kod modhi onego rwak tiyo kod mago matiyo kod teko mar sitima. Kopogre kod ler mar mano mar kelo ler mar alwora, derepe mago mag tuk wacho ni tuk mag sitima kelo yot kanyaka sani giwacho ni moingo geche 2,000 osekungo moingo lita milion 1. Ongelei tuk kama zile vyombo vya usafiri, ila tunaangalia yale maisha ya wenzetu katika Kenya ambao tumeweza kubadilisha, kuwapa kazi na kuwapa nafasi ya ili kuweza kukimu yale mahitaji yao. Ukienda sehemu za mashambani unasikia kama kuna mabadiliko ndani ya sikio lako, na hii inatokana na ile kelele ambayo iko katika miji zetu kutokana na vyombo vile tunavyovitumia kwa usafiri. Na kwa hivyo tunajaribu kama serikali kuhakikisha kuwa vyombo zile zinaingia sasa ni zile za kielektroniki ama EV vehicles, na tuweze pia kupunguza ile shida ya sound pollution. Ile cost of operation tunapata gari la stima, the cost of operating gari la stima inakuwa ni chini zaidi kuliko cost ya kuoperate gari la diesel au la petroli. Kweli ni chombo tu ambacho kina manufaa zaidi katika kusave, unaweza ukasave pesa vizuri compared na tuk zingine. Manenja tenje punjre hembalariany mar Technical University of Mombasa Elvis